Iparo mano nyalo kelo lokruok maduong' ahinya ahinya konywak pach nyithindo ma yawuoyi komak konywak pach joma chuo e wuoyo kata chwalo puonj e weche mag ria. Kelo konyruok maduong' nikech iyudo ka kisewuoyo kodgi kamano to koro ji koro nyalo wuoyo, nikech nitie nyithindo moko ma seche ma gidhi e dwe to ok nikech luoro ma gin gono kata wichkuot ma gin gono, ok ginyal dhi nyiso japuonj. Ok jok moko ok nyal kata dhi wuoyo gi janyuolne nikech wichkuot no. Koro seche ma wichkuot no osegol, tiyudo ka en mbaka ma ng'ato nyalo wacho awacha ka en thuolo. Koro ineno ka lokruok dhi bedo maber ma kata ka nyako odhi to onyiso janyuol kata onyiso japuonj, tinya onyalo yudo konyruok molo koro pondo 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 to giyudore ka koro gin e timbe moko ma magalagala ma ok konygi. Erokamano ahinya. Deko ni nyathi ma nyako ok dhi skul e kinde mag ria, samoro nyalo bedo ni onge taulo go, but be wang'eyo nitiere midekre moko mabiro, samoro ibedo matuo. Nitie jomoko ma bende koro gini tuoye atuoya ahinya ma oonge nyalo. Inyalo nyisogi ang'o? Mano.